Cleophas, ing'e ni leadership nitie gik mang'eny ming'iyo kuom leadership. Ng'at ma bedo leader mar oganda. One, ing'iyo experience. Experience no ema determine be in gi capacity mar neno gima kiny. King'iyo Oburu wuon Odinga, en jatelo mosebedo e bunge for seven times. Elected six times, nominated once. Iwinjo? Mano ng'at manyalo negotiate for the community. Nikech ing'e ni siasa migoyo ni en siasa mar interest mar oganda. To oganda wa as a community kaka oganda Luo wang'eyo kuma waaye Cleophas to wang'eyo kuma wagike to wang'eyo kuma wadwa ni wadhiye as a community. Mano emomiyo as a community wasebedo behind Raila Amolo Odinga mondo nwayud yo mwanyalo sogo telo nikech the previous feelings mwasebedo as a community ni wabedo, wabedo marginalized regimes mobedo mosebedo go te ose marginalize wa nikech samoro as a community gineno ni wan joma very intelligent to system manolos Kenya ka ni samoro ok nolos joma very intelligent. William Samoei Ruto noloso sirkal mok wagone kura to William Samoei Ruto no omiyowa sirkal oluongowa as a community momiyowa very sensitive positions as a community king'iyo kata ng'ato kaka Mbadi en e kuma itede jikon en e jikon mipogo mwa ipogo piny kek mar piny king'iyo kata kaka Opiyo Wandayi king'iyo regions mwaseago gi te Luo community mosebedo e mudho kuom regions man Kenya gi te namba achiel iyudo ka achiel kuom regions mosebedo e mudho en Luo community mago nwanwang'o en ang'o mwachako wamanyo mayawo sirikal mwasenwang'o mabe dhi bedo e mbele mar ariyo king'iyo Oburu wuon Odinga is a soft man very honest man kendo gima dhi mbele ni ok en all about party politics en all about interest mar oganda Cleophas Oburu Kodinga ok noywak kowacho ni owadwa otho koro yierauru abed party leader joma ne nie party moso deputy party leaders ing'e ni ka party leader otho kata onindo to deputy party leader ma take over to joge moneno ni kang'iyo age kod lony kod experience mar siasa Oburu wuon Odinga ni ema nyalo telo no ok noyierore kende ni oh, owadwa koro otho an koro yiera gini nikech gini owadwa neno owadwa monyuologo no nomiye to king'iyo Oburu kata history mare into leadership ong'ama ga ever since very honest tie ni Oburu ema ni capacity mar represent the interest of the community marwa mar ariyo Cleophas king'iyo jok mawuoyo gi inyalo chako kata kuom owetena matin machalo kaka Babu Owino right Babu en achiel kuom mbunge maae Nairobi man gi kambi modhuro e constituency moae inyalo ng'iyo to ji adi mosetere kata e kembene to ji adi mosetransform ngimagi mar ariyo kopo ni Babu e dwaro kata mana ni in future obed leader mar oganda iwinjo to ok ogo jaduong' bila cha ma samoro future ne ok ng'eny mohewe oling' aling'a mos jaduong' ne mopako to obed e tiende kanyo to ka chieng' moro ji wuok to gino biro abiro organically ok yiere kura to goye koko to ji ling' aling'a to wacho ni ng'ama otegno manya rwako wuoche Oburu wuon Odinga ni after Raila Amolo Odinga maybe en ng'ama tin to en ng'ama nigi experience yes Kamano chamoro wach. Ang' aduogo iri podi mora mondo warang ni to sir kata pogruok dipo ni mienjo kama chal nade. Awinje pachi Kevin bende kotenore koda wach mar sir ne Oburu Oginga nyaka sani joma tindo nigi paro mopogore. Koso wach ni moko kuom joma tindo weno pogruok. Ng'eyo kweth mane kacha kod Kasmuel ma Oure, nitie kweth machielo ma koro nitiere oko ma gin jotelo moyier mantiere oko kaka Babu Owino, Edwin Sifuna e kind mamoko.